Riwruok moro ma ok mar piny owacho kotenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar pidho yien mag olemo e ng'wech mar kedo kod lokruok mar chal kor lwasi. Kaka Juma leronwa, gigeto pidho yien mag olemo maromo 3,500. Kedo kod lokruok mar kor lwasi en twak mapod dhi nyime pacho kae. Ka bende okenge mopogore opogore bende imedo keti kod piny owacho kaachiel gi mag piny owacho mar kedo kod midhiero ni e pacho kae. Puonj osebed ka ichiwo ne moko kuom oganda ka ginyalo konyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kor gwenge. Naomba tu wamama wenzangu, mkipata hii miti muende mzitunze vizuri, msiwachie mbuzi kule, mziwekee mbolea na mzilinde. Tuendelee kwa hii mwaka ili tutabenefit, watoto watakula na watasoma vizuri. Community we are here today have been empowered and have also been told on how to plant and how to take care of the fruit seedlings that have been given. It's not just a matter of taking and going to the community, but to nurture so that they see the benefits of this fruit. Rego mok mago mag piny owacho bendo sebedo kachiwo kothe mag yiende ne oganda kaka yo achiel ma jiwo pith mar yiende men achiel kuom yore ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. To initiate them into a practice where they can enjoy and like tree planting as a way of mitigating climate change, but we are giving them fruit trees because then it comes with multiple benefits. Whatever you get from a tree, on top of that, they will get fruits that collectively, if they are all successful, become part of what they can use for economic earnings. So, riwruogno mar One Vision Kenya dhi nyime kod keto chenro mopogore opogore mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e ward Sabich ka gichiwo kothego mag yiende mag olemo ma ka opogore kod loso alwora bende dhi konyo ganda e yudo lembe. As from today, in 3 years' time, our life is going to change. Why am I saying that? Because through the fruits, we are going to have some value addition. At the same time, we are campaigning for climate change. Tumekumbukwa na kaunti yetu kuletewa miti za kupanda za matunda. Tangu tukaa hii kaunti hatujapanda miti za matunda, na matunda ni nzuri, itazuia magonjwa kwa watoto. Jalub jatatije riwruogni mar One Vision Victor Ogindo wach ni gigeto ahinya joma mine e bwo chendoni mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. This program is targeting the women so that they get empowered by having these fruit trees where economically after a period of 3 years the mangoes and the avocados shall have given fruit that can be sold and they get the direct income. And again, on issues of climate change, so we are targeting to plant over 3,500 the fruit seedlings, and we are targeting also the 300 households. So this program is going to enrich our communities to improve on the environment. Director Migano mochune kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori Lana Soriga okono gande e kaunti ma Migori mondo koro ti machiegni kod piny owacho korego mok mago mag piny owacho mondo gikedi kod lokruok mar kor lwasi. we are doing what we call school greening program, where we have procured through a funded project called Floka some seedlings that we will be distributing and initiating tree planting in schools. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ketie tich chike manolosi mag kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori kendo puonjo ganda tije gi ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Juma, Ramogi TV, Migori.